Jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Homa Bay Town nosidho jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma mondo modhi okaw lemo mar bedo jakom mar duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay e yiero ma ODM ochano timo tich abich mar juma ni e kaunti no. Jomokalo komiti mochung' ne tawo yiero e duond bura mar ODM ne olando ni tarik 13 mar dweni gidhi tayo yiero mag jotend ODM e kaunti ma Homa Bay bang' ka yiero mag jotelo e kor gwenge ne otieki higa mokalo. Delegate mag ODM e kar chung' od bura ma Homa Bay Town kotelne kod jakom ODM e kar chung' od bura no Hilgrad Owenga koro owuok oko mar goyo debe ne Kaluma magiwacho ni moromo bede komno. Ni Kaluma ng'ama mosebedo mbunge mosebudhe bunge ka. Koro waparo ni is the right person monego beni imiyo kom mar party mar county. Mheshimiwa Kaluma osetiyo ne party. En ng'ama osechiwore ne party, en ng'ama jakinda, en ng'ama jatego. Nye uneno kowuok oko kendo chung' gi party motegno manyaka rembe no chwer kono magiko ni mbunge manya wadwaro kanyo nyo wayudo. Omiyo wang'eyo maber ni en ng'ama kodhi obedo chairman mar party Homa Bay County to dhi rito jowa maber kendo weche duto te dhi bedo kare. Kano miye election mar Senate no mark Olweto Tino Kajwang ma isel through. Moses Tino Kajwang. Kano miye we matin Boyd Were Kasipul uneno karembe uchwer. Awete no campaign ne Moirangowa seat. Kaluma has never come with any party other than party OD. Mheshimiwa Peter Pondo Kaluma osebudho e bede bunge ka to kopogore gi mano osebedo loyal ne party. Osebedo faithful ne party.